Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano moyawonwa thuolo okinyi ma kawuononi mondo wachak awuoye kodi e studio ka. Omiyo kapok adhi mbele, nyinga en Pastor Omedo, Agustino Omedo Kisumu County, maduong' moloyo to owara ahero Yesu kaka jakwath ma dhod chunya. Omiyo janeno agone Nyasaye erokamano okinyi ma kawuononi. Thuon wach ma kawuono adwa wuoye gimiluongo ni luoro, fear. Kendo ji ok ong'e ni luorono e slam maduong' ma jachien tiyoga godo. Omiyo adwa ni kawe dakika moko 30 ibed piny mos mondo weche madhi yalogi kik bayi to lok ngimani. Kapok adhi mbele, kul wiyi mondo weche duto wakete lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhod chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka wacho ni thuon wach ma kawuono adawuoye wacho ni luoro. Ing'e ni luoro en weapon maduong' ma jachien tiyoga godo mondo ng'ato kik yud gima dwaro. Kendo ji ok ong'e ni luorono nyalo kelo tho, kendo luoro nyalo kelo chandruok e ngima ng'ato. Omiyo okinyi ma kawuono ni, mane thuon wach madawuoye. Omiyo adawuoyo gi mama moro, kata jaduong' moro mobet mos winja sani, kata nyathi skul, kata kijana moro, kata chi liel moro, ma wacho ni pastor, ane ma luoro osemona yudo gima dwaro. Mana kaka wacho ni jachien tiyo gi luoro. Ing'e ni Satan ochalo guok magiyo tok nyal kecho. Ing'e ni nitiere two types of dogs. Nitiere dhulube samoro tek. Two types of dogs. Nitiere guok achiel ma en olipo. Kodwa ka ng'ato to liwi, tipo mana kokai. To nitiere guok ma kadwa kai to koneni kibiro to giyo matek. Aito guok bilano kigo tiendi piny ne pap to ringo modony nyaka e bwo tanda. Tiende ni Satan chalo guok magiyo tok nyal kecho. To guok magiyo tok nyal kecho no makigo tiendi to ringo donje e bwo tanda no, en kogiyo mobuogi miwuok miringo to kai. Koro Satan bende chalo kamano, kiluore to donjo kuomi moketh ngimani. Emomiyo muma moro wacho ni tamuru Satan to Satan ne ringu. Koro Satan chalo guok magiyo tok nyal kecho. Momiyo Satan osetiyo gi gimiluongo ni luoro mondo oketh ngima ng'ato. Momiyo ng'ama obedo mos kae biro wacho ni pastor, luoro kare rach. Omiyo adwa nasom kodi Isaya 41, wabiro chako kare 10. Muma ma Nyasaye wacho niya, ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Nyasaye ma wuoyo kodi ok an Pastor Omedo. Ng'ato biro bedo mos ma wacho ni pastor, kare luoro rach. Owacho niya, kik iluor gimoro nikech an kodu. Kendo kik kibaji gou nimar an Nyasachu. Amiyou teko bende akonyou. Bende asirou gi bada ma korachwich ma alochogo. Koro neuru, jogo duto mamon kodu wigi biro kuot ma gidhier nono. Adier jogo duto makedo kodu noru milal nono. Unudwar wasikugo to ok nuyudgi. Wawuoye ng'ama obedo mos ma wacho adier moyawo Koro Lolwe TV ne pastor, kare luoro rach. Nyasaye wuoyo kodi niya, kik iluor gimoro nikech en kodi. Bende kik kibaji goyi nimar en e Nyasachi. Omiyi teko bende okonyi gi bade ma korachwich molocho godo. Kare luoro rach. Adier luoro nyalo mono ng'ato. Walere gimiluongo ni luoro kinyi ma kawuono ni. Luoro mona ng'ato, mama moro kata kijana moro, kata mama moro kata chiliel kata ng'ato doka dala gi mano nyuole. Omiyo nyalo donjo usiku to wuok usiku. Gimomiyo timano timore dipoko negne nyithindo. Mani ng'e ni gima luoro kelo. Owacho ni biro negna nyithindo, koro donjo otieno to wuok otieno. Kadok kapango. Ok odwa ni mondo nene. Mano luoro. Awuoye gimiluongo ni luoro. Ng'ato biro wacho ni pastor, iwacho adier.
ng'ato samoro adier odok dala, kaka samoro Disemba ne ji odok dala, kata ng'ato odak dala, to koyudo tong' gwen e dhot. Gini nalero last year. Muchia gokinyi moyudo ka tong' gwen olwar e dhode ni pap. Wuno mondi. Jogo nego wayaye, ringi bine. In ng'ato kelo ni chiemo. Kaka wach korona noketho pinyni. In ng'ato kelo ni chiemo makati manyi mogo gi kitungu gi nyanya. Iti wacho ni jogo negi. Iwinjo. Aja wacho ni kaw tong' ni chiel. Ane gima biro timi. Dogineno ka luore mosetimi kama. Iluongo wuono mondi ni jogo negowa. Adier kakine ni seluorno e kakidhi tho. Ng'ato bo wacho adier ni pastor tong' gweno cha okanyal timo. Mano gima luoro kelo. Adier ji ok onge gima iluongo ni chira. Ang'o momiyo ka gimoro itimo kikia to gimoro ok timi. To kitimo gimoro kikia to ng'ato buoge ni ya. Owada gini ok tim kaka man. Owada mano kwero. Mane miluongo ni chira. Luoro ma Satan tiyo. Mane sla ma jachien tiyogo. In ng'ato kelo ni te wacho ni ng'ato isetho. Watim ni neno moro chieng' moro kana dok dalawa. Aya e piny Nairobi ka. Ayudo ka ng'ato keto gimoro e otanda. Adonjo Kisumo. Ne en gimowe machalo chieth dhano kama. Iwinjo no kaluora kao gini. To Nyasaye wuoyo koda na lam didek. Abi kod gina ting' Nairobi ka. Sama na riembo gari ka chopo Nakuru, wiya nobara matek. Tawachi Nyasaye dong i directa gi matem. Sama na chopo piny Nairobi ka. Alamo bang' dala dek. Na wito gini. Okadwa ng'isi gima notimore. Dina bed ng'at moluor. Dina wacho ni jowada asetho. Kata dikora onge. Ng'ato bo wacho ni pastor amak gi lweta. Na amako. Dongineno kaluore mosetimi kama. To ndikia muma Zaburi 27 kare 1 wacho niya ni Ruoth Nyasaye lerna kendo e warruokna. Omiyo ere ng'ama daluor. To dhi mbele kowacho niya Ruoth Nyasaye e kar konyruokna. Omiyo ok daluor ng'ato. Makata en jajuogo wang'. Makata en ng'at ma koneno nyathi ng'ato kobiro gi gari. Ng'iyo gi wang' marach. Kata koneno nyar ng'ato kodok dala. Mondisore ma figa 8 no tedo. Hiye wang' godo nikech magi ok otedo. Iwinjo. Ere ng'ama daluor. We luoro jajuok. Bed jachir. Tam Satan to Satan biro ringi. Ang'o miwacho? Hai to Marika 16:17 bende wacho wach moro mamit mamora ga niya. Ni jomowar ranyisi ma jomowar no bedgo e magi. Gini gol jochiende e nyinga kendo gini gidhum gi dhok mawendo. Bende kagi mako thuonde kata kapo ni gimadho kwiri marach to ok no hiny gi ngang'. Iti sayudo tong' gwen e dhot kar chielo. Tiwacho ni pastor achiel tong' mowito moyudo kowito e dhot. Okiwinjo. Andiko wacho ni wawuoye gimiluongo ni luoro. Ng'ato nena ka sani. Luoro nyalo mono ng'ato chango. Luoro kelo nyaka ng'atho. Dongineno katinde wacho ni tuona ni jowada tuona ni. Jomoko luongo tuo ni tuona ni biro nega. Iwinjo kaka iseluonge ni tuoni no e kako biro negi. Nikech iseluor. Samoro en pressure. Samoro en tuo sukari. Samoro en wich bar. Samoro en dulme kata asma. Kata maringe remo. Kata maringe chogo. Samoro en korona momake piny ka. Ma samoro mako piny ngima. Gisegoyo ji gi luoro. Akia ni ng'ato be winja. Kik ibed maluor. Kendo kik kibaji goyi. Nyasaye ma wuoyo. Chieng' moro. Aja wacho ga niya ni kijaluor to kik idhi ne ng'ato osiptal. Ibiro miyo jatuo no tho. Mae momiyo wacho ni luoro nyalo kelo tho. In idhi neno ng'ato osiptal to kar donjo mondo ilam ne jatuo to yudo ka jatuo nie condition marach. Kar lamone tien kareje tiwuoye kode wach Nyasaye to in eme wach jowadwa. Kawuono jowadwa kawuono tilich. Iwinjo
kaka iserwako lich kuom jatuono kiny ok ne yude, ibiro yudo kosetho. Dhi osiptal, en kare jatuo lamne mokwongo, kata yudo korach mochalo nade, nitiere yie mirwako kuome, jatuoni biro chango. Ine miywak, jatuo ting'o wang'i ni yode kare lichinde, ka ng'ane maneno lichna jowadwa, kiny ok ne yudi jatuono, awachoni. Ng'ato biro wacho ni pasa gik miwacho gin adier. Adhi lamo ne ng'ato osiptal. Ayudo oluongo osiptal. Ka donjo tayudo ka mama ma iye nokuot magika. Iwe ni en gi ich. Nyiminege kanodonjo kanoneno chako ywak. Nagolo gi oko. Awacho no ywag ang'o. Wuoguru oko. Tadong' gi jatuo ji ariyo. Nikech nang'eyo ni ywak gini gibiro miyo jatuo bende ywak neno kaka lich. Sama nagolo gi oko. Tawuoyo gi jatuo. Asika. Nalamone ma jatuo chungo tanda mobedo piny momadho nyuka. Akia ni ng'ato be winja ka. Amor gi Ezekia. Muma moko adhi somo. Isaya 38. Sama nokelne malaika okelo wach. Owacho ni Ezekia. Ruoth Nyasaye owacho ni lam mwandu nigi yawuoti. Ni mani biro tho ok bi kwo. Put your house in order. Amor gi jaduong'na. Amor gi Ezekia. En kano winjo wachno to koluor. Olokore to ng'iyo korot. To wuoyo gi Nyasach polo. Nyasaye ma jachang. Nyasaye minyalo wuoyogo ka weche tek. Isaya no, Ezekia no medi ndalo moro higni 15. Iti seluor, mani setho. Awuoyo gi ng'ato. Ma wacha de luoro nyalo mono ng'ato yudo tich. Adier eyo mane oneno kosemanyo tok duoke. Ose apply kuonde mathoth duoko onge. Luoro tino segoe no wacho no kabe yudo tich. Osedonjo nyaka kuonde mathoth enok kawe. Ing'ise ni kuja kesa kuna kazi. Maluoro no segoe omiyo tinde ji odonjo nyaka tich mane ok gisomo. Chieng' moro kijana moro biro ng'isa ni pastor asemanyo tich mamanyo tich olokore tich. Odhiyo ka mihindi. En mihindi ok dwar kata ng'iyo ID ne. Ing'ise mana ni kwenda. Guru luoro no segoe ka mihindi. Weche gi tek kode. Ing'eni nyaka jomoko luoro mihindi. Mihindi to dhano mana wadu. Ok dende mopogore gi mari. Mihindi ok en dhano. Jomoko luoro nyaka mihindi. Na ng'ise aluonge mago awuoyo kode piny. Arwako kode gimiluongo ni chir. Na arwako kuome. Malamo ne Nyasaye. Ma Nyasaye omiye chir. Nikech Nyasaye machiwo chir. Kano dok, ang'ise ni mande kedok, we rito mihindi, ni mihindi, irito mondo luongi. In dhe ting'ise ni mihindi, take my ID. Sama no dhe, be okorito ni mihindo luonge, ni take my ID. To mihindo ng'iya ni tomato ng'amo choma ter ni. To ng'ise ni wayu, to ng'ano, kijana no ng'ise nyinge. To ng'ise ni come in. Dino luor, dino koyudo tich, kendo tiyo nyaka sani. We luoro. To muma wacho ni kik uluor gimoro nikech an kodu, bende kik kibaji gou nimar an e Nyasachu. Amiyou teko bende akonyou, asirou gi bada ma korachwich malocho godo. Wawuoyo gi mama moro kata jaduong' moro ba winja sani, kata nyako moro ma wacho ni pasa kare luoro rach. Luoro nyalo mono ng'ato dak maber. Adiera wachoni eyo mane. Dogi wacho ni kigero ot maber tibiro negi. Koro igero malitu siko. Jogi ji osetimo mano. Samoro kidhi manyo ot. Kata kuonde ma ji odhi kapango. Ni kore kirwako t-shirt. Irwako slippers. Nidhi manyo go ot. Aeto kore kirikni ipenjo rent. Agent ng'iya ka wacho ni ma ok nyal. Ng'ama orwako slippers. Iwinjo. Kata yudo mana kondiki ni vacant house. Mi penjne jawada donge unasema kuna nyumba to ka ondiki ni vacant house. Ibiro ng'isi ni yo ilisachokolewa nikech ing'i ka ng'ama ok nyal. Kidhi manyo ot winji, rwakri maber. Ing'eni rwakruok ng'ato nyalo miyo ng'ato donj kama ok expect no nyalo donje. Ng'ato biro wacho ni pasi wacho adier, rwakruok ng'ato nyalo miyo ng'ato donj kama ok expect. Rwakri maber. Kidhi manyo ot, ndisri, kidonjo werikni penjo ot. Gimitimo, na wacho ni mang'ato jiero, gimikwonge timo, penj parking kata gari onge.
penj parking, I confuse the devil. Aito mar ariyo teri kama ot nitie. Odono ng'eni chunyi to dwaro. Ne, kore kae not maduong' midwaro. Ne, ing'ise ne ya, ni odni to kane kanyalo romo giga, sioni kama inaweza nitosha. Hapa inaweza tosha gari 3. Niko na gari. Ting'eni yoge kata ndega. Mago yie gik makelo. Iwinjo, ting'eni dwaro. Ibiro luonge ne jatelo ni mheshimiwa ingia tu hapa. Ng'ato no wacho. Mheshimiwa ingia hapa. Ibiro donjo odno kati dagi kati yie. Luore mosemi dak, ing'e gima timore. Jaluoro dak kamoyudo. To jachir dak kamoyiero. Weche ariyo. Nikech luore mosetimi kama. Mama moro chieng' moro ng'isa ni pastor. Kendo no jatelo. Odak marach. Ok ni chuoro ok nyal chulo. Ni pastor chuore be nyalo chulo. Na ng'ise ni winjo mama. Rwak cher. Na lamo kode Nyasaye. Ma konye manyot maber. Kano donjo kadichuo onge. Kadichuo biro to yudo kose shift. No chune mo chulo kendo no dake odno. Donge Jeremiah 29:11 no wacho. Ni Nyasaye opagonu mpango maber. En kodu gi mpango maber ok marach. Ae luoro. Luoro nyalo mono ng'ato tedo. Manena kasani. Adier. Oneno ka osetemo. To kethore aketha. Samoro en gi nyithindo 3. Ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Luoro no osegore kit ngimane. Nikech nyiminege maluwe no tedo te. Hiketino gore gi wadgi. Owacho ni ok anyal tedo. Pastor, an adwa mana dhi nyolo. Moro to ne pastor an adwa dhi nyolo. An asetemo mok anyal. Ikabe ng'eny. Ok anyal. Na owacho ne niya. Adieri kito ng'eny. Tang'ise niya. Ondiki Isaya. Isaya 46 verse 4. Isaya 46 verse 4 wacho niya. Kata ka usedoko moti to pod an en. Nyasaye ma wuoyo kan pastor Omedo. Adier kata ka wi osedeloar to pod nating'u malo. Kaka sechweu e kaka abiro ting'ou. Pod abiro ting'ou kendo resou. Ong'isa ni pastor ondiki adier. Ang'isa ni som Isaiah 46 verse 4. Ibiro yudo kondiki. Age is just a number. Na ang'ise ni kata ka usedoko moti. Kata ka wi osedeloar. Ngeni jomoko nene kama geno no serum. Owacho ni pastor ano kanyal tedo. Ikanyono 40. To Isaya no to wacho nang'o. Iwinjo. Mama moro be notimo nane asetedo di bich. An gi nyithindo 3, ng'ato ka ng'ato gi wuongi. An koro nadwa dhi nyiewo lo mondo agedie. Nyikwa mama biro yudo kama gete. Nikech en gi chwo 2 gi nyathi ma nyaka 1. Na ng'iso ni mama. Ondiki Zaburi 174 ni jomoko no baya baya pim. Ne ok ginyalo yudo mier ma ginyalo dakie. Kech nokayogi, Mario noloyogi, migeno manigi orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano, ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi, mi ogologi e chandruok gino. Ne otelo negi e yo mochikore tir, nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Nang'ise ni dala minyalo dakie ti. Ae luoro. Na lamo kode mano kende. Ene ode sani. Age is just a number. Luoro nyalo mono ng'ato yudo nyathi mating'. Mano luoro. Nikech oneno kosemadho yath. Lokruok onge. Adier. Osewuotho osiptende matindo gi madongo. Oneno ka wachni lokruok onge. Samoro ne osetimne nyako operation. Oneno ka pod ok onyal ting'o. Maluoro osegore kit ngimane. Ni beno makich adier. Samoro nene ka omako to wuogi dweche 3. Owacho ni jowada an ok achaka nyuol kok achaka mak ich kendo. Mano luoro. Adier. Andiko wacho ne ya. Muma ma ok adhi somo. Mari 25. Mama moro mano setema adier kaka isetemo ni. Gi jothieth duoko onge. Mwandu ne onge. Iye nosechweri gi 12. To sama japuonj nopidhore. Sama noromo gi Yesu. Jal miromo ga chieng'. Omero wacho no katim neno. Adwa luoro tamako lak lawe. Tang'eyo ni yie ma an go gi cher. Abiro remo ni biro chok. Donge Nyasaye notimo ne mama ni miracle. Mama moro be chieng' moro biro ng'isa ni pastor asetigo ni 10. Pok ating'o nyathi. Awuro yie gi cher. Ma ka ng'ato rwako to nyaka yud gima dwaro. Na wuoyo gi mama ni asika. Ang'ise no ndiki Sara noyudo. Ang'ise no ndiki Sara noyudo. Hana noyudo.
Mama ma iye nochwer, nochung', kata in bende ibiro yudo. Atim ni aneno, mama ni nonyuolo nyathi ma wuoyi moting'o. Ae luoro. Kawuono rwako kuom chikech ndiko wachona kik iluor gimoro nikech an kodi. Nyasaye ma wuoyo ok bas Omedo. Kendo kik kibaji gou nimar an Nyasachu. Amiyou teko bende akonyou. Asirou gi bada ma korachwich malocho godo. Luoro nyalo mono ng'ato kendo adier. Kendo kijana moro nena kasane. Adier opago no kendi mokwongo nodhi. Mar ariyo odhi. Mar adek odhi. Mar ang'wen mokendo ni boneno kanieyo. Luoro osegoyo wachona ang'o matimore kit ngimana. Okia. Adier oneno ka gigi timore. Adier koneno kata osiepne moro manogone mbaka ni an mara noting'o oda kech giting'o ga nyaka ot pesa moro. Mowacho adier ni mon jela an ok anyal kendo. Winjo mano luoro. Taniko wacho niya kik uluor gimoro nikech an kodi. Nyasaye dhi timo kata nodhi biro duogo. E nying Yesu. Luoro nyalo mono ng'ato adier timo ohala. Oneno ka ohala mokwongo nolwar. Mar ariyo nopodho. Mar adek opodho. Tiyo teme gi mgongo wasi. Ba oneno ka dhi podho. Luoro osegoye jowadwa. Samoro en M-Pesa. Samoro noyawo duka. Samoro noyawo ohand rech. Kata omena. Kata lewni. Kata wuoch. Samoro en gi hardware. Oneno ka luoro osegoye. Ene ma jokuoge kwale. Mama moro chieng' moro nenda kayalo lolo TV kaka yalo ni. Nene e gweng' moro mokadwa wacho. Koro jokuoge nosekwale didek. Koro odhi kajuoga. Odwa dhi kajuoga. Ong'isa ni pastor na neno kiyalo. But an naseng'ado nadwa dhi kajuoga. Tanzania. Mondo joma nokwala atimnegi marach. Ang'iso ni mama kidhi kajuoga mitimo marach. Rach biro duoke wiyi. Yie kuom Yesu mayalo mi winjo kayalo lolo ni. Tang'ise no ndikie muma. Isaya 54 kare 17. Ni onge gi lweny molosi ni mondo inyi mano inyi. Bende ini lo buche te ma jachien odonjo nie. Omiyo kana lamo kode Nyasaye. Ma wiya no wil gi mama ni. Karomo higa achiel. Ogochena ni pastor Omedo bing'eya. Ang'ise dok ang'eyi. Ine ng'ato fulorana. To ng'isa ni pastor nyaka ni lamna. Sane higa achiel kata jakuo mosebiro e dhoda. Ni kwalo onge. Kare luoro. Ajuoga pok nokonyo ng'ato. Yie kuom Yesu. Luoro nyalo mondo ng'ato gedo. Doge momiyo tinde ji osenyiewo nyaka lo pinje maoko. Okawacho ni nyiewo lo yach. Mano maendeleo. To luoro. Nikech ong'e ni kogedo ma ot maber dalagi. Jogi tera e lo. Jogi dhi tera e lo jowad. Omiyo jomoko gero malito siko. Nikech kogero maber to ng'e no dhi. Jong'ato bende daka sani. Owacho ni kogolo dala. Openjo ni ya dang' agol dala. Ng'ane nogolo dala. Dong' nuneno gimotimore. Be nochamo. Ng'ama ong'isi ni ine ng'at cha. Ae luoro. Chok chir. Dhi gol dala. Dong' ineno ka jomalupni dwa golo dala. Ito luoro moni golo dala. Iwacho ni dhi negi. Ng'ama wacho. To Nyasaye wacho ni kik uluor gimoro. Nikech an kodu. Okan pastor Omedo. Ng'ato nena ka sana adier. Luoro mono mama moro. Kata jaduong' moro. Kong'o ok nyal rume dalane. Nikech ong'iyo kaka nyithinde olalo oko. Ong'e ni kong'o biro negogi. Owacho ni gibiro duogo gi sanduku. Luoro osegoyo mama ni kata jaduong' ni. Manena ka sani. An kodi ka adwa duogo kuom gimiluongo ni cher. Adier. Oneno ka kong'o mono nyithinde gedo. Omono nyithinde kendo. Omono nyithinde nyombo. Omono nyithinde yudo tich. Geno noserumo. Luoro nosegore e ngimane. Owacho ni jowada nyuol mbala. Kata owacho. Ng'ama owacho ni nyuol mbala. Ae luoro. Kawuono Nyasaye dhi loko nyithindi ma kong'o norano. Kendo kata ne gilalo oko. Gidhi duogo. Onge mabiro duogo gi sanduku. Awacho ni. Rwak cher. Nikech wabiro lamo kodi Nyasaye. Adier ng'ato nena ka. Matho maneke dala. Higa ka higa giiko. Gin giiko higa ka higa. Higa ok luor. Kapok giiko. Goro luoro osegore kuome. Gineno kata ka higa ni. Tarik ma ji thoe cha. Emoneno ka nitiere liel mabiro timo. Nikech en garanti. En gima jachien oketo. Nigin higa ka higa giiko. Andiko wachi Zaburi 23 ni ya. Kari achiel. Ni Ruoth Nyasaye e jakwadha.
Kuom mano ok anyal chando gimoro. Ene momiyo aninde lum mang'ich kendo otelona modho mokwe e pi mokwe. Oduogo chunya kendo otelona e yo makare kaka nosingore. Nyasacha, kata obedo ni akale kendo tipo mar tho, to ok analuor gimoro nikech in koda. Ludhi gi odungani ema oya. Ae luoro mar tho. Akia ni ng'ato be winjo kinyi ma kawuonone. Mabro wacho ni pastor gik miyalo winjo de kare luoro rach. Luoro kare nyalo miyo ng'ato ok yud gima dwaro. Luoro nyalo mono ng'ato adier ok nyal nyuome dhok dalagi. Nikech ang'o matimore? Oneno ka ike ng'eny. Igni osechopo 15 pok onyuome. Nyaka nyiminege maluwe nonyuom dhok te. Luoro osegore kit ngimane. Owacho ni be ne nyuoma dhok. Mama moro ne biro ira timona neno. Gimomiyo awacho ni ma gin gik matimore. Ong'isa ni pastor, an aluor jaoda ok nyal nyuoma. Gimomiyo na aneno kotimore dalawa ka nyaminwa maduong' obi nyuom dhok. Ma jaode nobiro to karomo kar sa 9 to gimoro biro ni koth dwa chwe. Ornie dala. Polo nogo nobiro mogo dhok 2. Modong ne gin dhok 3 motho. Koro pastor mama dalawa luoro gore ok ayie mondo chuoro dhi onyuoma. Na ng'isa ni mama we luor. Mano gima jachiene manotimo to kawuono adwa lamo kodi Nyasaye. Na lamo kode modhi onyuom mamani. Kendo gima onge gima notimore. Akia ni ng'ato be winja. Ma wacho ne pastor kare gini en adier. Luoro kelo tho. Luoro kelo chandro. Luoro nyalo mono chi liel moro manena sani. Adiro anyuola no mailo. Oneno kaka modhi gedie onge. Kama do gedie onge. Geno norumo. Wawe gi chiliel moro. Madier oneno kaka tago dala. Chunya lit. Luoro segore kit ngimane. Kaka nyipinde biro somo kaka chiem. Onge. Iwinjo chiliel. Awuoyo kodi okinyi ma kawuononi. Kamibeti nenani. Ondikie muma. Isaya 54 kari 4. Wacho niya. Kik ibed maluor. Kata chunyi kik nyosre. Nikech ok iniyud wich kuot. Ndalo biro ma wi nowilie gi wich kuot. Ndalo biro ma wi nowilie gi wich kuot. Mane iyudo kapod itin. Kendo ok ni chak ipar chandruok manineno kidong chiliel. Akia ni ng'ato be winja. Luoro nyalo mono nyathi skul moro manena kasani. Kata manie college tieko skul. Nikech oneno ka nyamin gi maduong' kata wadgi maduong' ne ok otieko. Nochopo e klas 7. En be luoro osegoye. Oneno ka 7 no emobiro chope. Ng'ama wacho adier oneno adier. Luoro osegore kit ngimane. Oneno kodhi rem kaka sani timo penjni. Oneno ka ok odhi kalo nikech jachien oketo luoro moro kuome. Iwinjo kawuono andiko wacho niya kik iluor gimoro nikech an kodi. Adwa nalam gi ng'ato. Ma wacho ni pastor. Asewinjo kendo adwa rwako chir. Adwa nalam gi ng'ato e muma mogik. Wuok 23 27. Ai talamo kodi. Andiko wacho niya. Nyasaye ma wuoyo kan pastor Omedo. Owacho niya. Anaor kiondko otel nyimu mondo ochand joma dwaro kedo kodu. Nyasaye ma wuoyo mi anami wasigu duto ringu. Bende luoro nogo. Bende anaor luoro mondo otel nyimu mondo ochand joma dwa kedo kodu mondo riemb jo-Kanan gi jo-Hiti gi jo-Hivi mondo weu thuolo. Nyasaye wacho odwa oro luoro mbele sani. Anaor kiondko mondo otel nyimu mondo ochand joma dwa kedo kodu. Aito wacho niya. Bende anami wasiku duto ringu. Bende anaor luoro no mondo tel nyimu kendo luoro nogo noriem jo-Hivi gi jo-Kanan gi jo-Hiti mondo weu thuolo. Adwaro lam gi ng'ato. Ma wacho ni pastor asemako kara. Kawuono rwako chir. Awacho ni Nyasaye matimo ono. Akia ni ine piny mane adwa lamo kodi Nyasaye. Nyasaye machiwo chir. Nyasaye makelo chir. Makelo geno makelo yie. Akia ni ine piny mane. Wea ne gimitimo. Kinyalo mako TV timake. Kinyalo gocho gi penyo tego. Nikech teko Nyasaye biro kama intie. Andiko wacho niya bade ok chiek be ite kodino
walamo. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo janeno ni akete lweti. Akawo mama ni, akawo jaduong' ni, akawo chiliel ni, akawo nyako ni, akawo kijana ni, akawo nyathi sikul ni, akete lweti Jehova. Ma jachine mag luoro nosemone yudo gimotwaro. Nyasach loch ne wache mumbi ni tamuru Satan, to Satan biro ringowa. Nyasach loch dhiye kama entie, timne oni gi ranyisi. Alamo kan gien timone e nying Yesu majawan. Janeno mana kaka wacho ni nyinga iluonga ne Pastor Agustin Omedo, aja Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony, buto Korogona School, ajal mowar kendo mopong' kod teko maro maler. Ji osekawo nambana oyudo konyruok. Adhi we piny ka, kapok awe tago erokamano ne jololwe TV te, director mar Lolwe TV Samo Chola, Niko Kelo, nyaka joma tiyo Lolwe te, nyaka Josephat director mar kamera. Nyasaye mondo gwedhu kendo umu. Nambana mar simu en 0726 84 39 41, 0726 84 39 41. Nambana machielo en 0750 38 34 99, 0750 38 34 99. Kaw namba no mondo go. Ayudora Nairobi ka e gweng' miluongo ni Lakisama. God bless you. Shalom.